Tamai msima kamane kore in ngam yoro ni kiny manyu ko kuwuotho town kanyo chwade kabisa. Iro kamano. Adoki mana chien. Beniti en bill mane ma isetere assembly under your name as a member of the county assembly matimo legislation. Bill masatero though is still under the process nekech bill cow time. En bill nekech an chia bedo drafted legal terms. Then tokeno ntiere stages mokale. Yes. Bill ma push sani nikech an chairman mar agriculture, livestock and fisheries. Ntiere bill mar getonganya ma beno oyudo kano chake glass regime to ntiere loopholes moko mane ntiere joket mwandu ne ntiere dwani mondo wa fix those gaps. Okay, bill no iluongo nango? Iluongo ni getonganya sweet potato bill. Okay. Yes. Kosumano motion, mheshimiwa. It's not a motion, it's a bill. Okay. It's a bill. Okay. Mondo at least obed a law, mondo jok mabiro madwa keto pesa gi e plant mar ngetonganya no, giyud gima nyalo protect gi. Mondo at least team value addition e plant no, mondo ogol gik mang'eny, kechodo karabuon mipuro Kuria kata mipuro Migori County, bedo at a waste, nekech waonge gi chik marito kako beni. Yes. Koro mano bill ma sponsor sani bende a draft bill manyalo miyo county government being nis ichoko suru mang'eny kuonde mag mining area na. Koro ntiere bill ma draft sani I'm working on it manyalo konyo miyo county government pesa magisa choko ka suru pesa ni obed tapped down again. Ne joge na for example liyudo ka street lights kuonde mitime mining kogiko tieno gin mudho. Nyithindo matiye buni kar gombo ni pesa ma michoko kuom gicha chak duogo negi in terms of ng'iyo negi protective gears, element, gik machalo kamago mondo gine value of their money. Kasa alwora bende kuonde mitime mining agombo ni migi priority in terms of pige mikunyo, in terms of seche moko CSR ni kuonde ka pi igoyo jopiny go pi kendgi. Koro ne county government nyalo chip in nikech pesa ma usuru mawuok ma county government choko kuonde go are so huge to kwane return margi. Ero kama na nya. Dibe ni jomoko magen